koro weche chako dolore mayom malich Trevor. Koro Collins gimilero ni okuongo dhi omany scholarship help ni owe mondi nyaka oyud kipande. Gima timore Trevor en ni scholarship to gi help loan timore e platform achiel. Kama ji apply te en mana form achiel ema ji apply. Kendo form no link mare inyalo yudo kidonjo kar help, kidonjo e website mar help, kata kidonjo e website mar Universities Fund, kata kidial link miluongo ni www.hef.co.ke. Koro kidonjo kanyo to kendo en form achiel ema ji filo. To en mana ni koro seche ma iyiero cha tikuongo iyiero scholarship, kasto koro ifilo kar scholarship no, kitieko tidonjo kendo kar help loan be ichako ijazo, koro kitieko ti submit gi. To koro kochopo kar namba mar kipande mano moke chande to timo nang'o? Koso koro kodonjo gi scholarships to koro kango dhi e help to wach mar kipande ok bibiro. Wach mar kipande ok waketo ni mondo obed mandatory. Nyo wasefwenyo ni nochando ji matin, lakini koro nyithindo ma minor gi ma pod tindo maonge ID gi ne koro waketo negi, wagonyo negi matin, koro ok obedo mandatory. Koro otimo nang'o? En gimo skip koso so namba mane? Nikech namba page no biro ne mar minyo mondo so namba mar kipande. Otemo so nyaka namba mar birth certificate to ok donji. Wang'eyo ni gima ne chendo matin en ni system no bedo jammed matin nikech ji mang'eny ne apply. Lakini chandruok matindo tindo mane nyithindo yudo machalo kata mar nyaminu mane yudo ni wasefwenyo gi, koro ne engineers wage ne osetemo loso gi ma wan gi yie ni kata ka kinyo temo kiny to niko be ni koro application no dhi through. Koro kanyo kar ID no ok dhi bedo mandatory, onyalo skip kanyo ero. Mama no gimo otem kendo kiny mondo giko nyalo skip. To wadonja ne wach mar kinyo tema ni kendo kata